Machiegni nyakorom gajwang' chendo en rameny piny wadhi mbele gi Miyo weche manyien. Pek mar ngima omiyo jo ohala mopogore opogore pacho kae koro biro kod yore mamoko ma ginyalo yudo godo yuto. Ka koro gikwepo chudo mar osuru moriwo nyaka nengo udi magikombo. Jafwambo marwa Sharon Ong'aw miyowa sigand miyo moro ma osebedo karwayo dend ji e yo makende. Miyono rweche ei bungu mantiere Thika. Mae sigande. E kinde mantiere medruok mag nok mag tije e kor gwenge ma pacho ka kaluwore gi pek mar ngima. Rowere mathoth yango yore manyasani ma ginyalo yudo godo yuto mage. E bungu ma Thika warado gi Elizabeth Nyambura, miyo mosebedo ka chiwo rwecho mar del e yo makende. Nyambura wacho ni obiro gi yo machielo mar chiwo rwecho mopogore gi ma oganda ong'iyo godo, moja thor timo e ot. Idea kufanya massage outdoor kwa msitu ama mahali tu open ilikuja after kufanya hiking. Tulipanda mlima na tukitelemka tulikuwa tunaumwa na muscles sana. So nikienda nyumbani nikafikiria like hii ni business opportunity. Like ni watu wengi sana wanapanda mlima na by the time wafike nyumbani ni wagonjwa. But what if wakitelemka mlima wapate mtu wa kuwa massage miguu, shoulders, the head. Na sifanyagi massage nje kwa mtu mmoja, nafanya na corporates, maybe institutions, wameenda team building, wameenda hiking, wameenda picnic. Nyambura wacho ni thoth ne orado gi customers mage e bungu, kinde magi dhi kawayula. Tich mocho ni osebedo katimo ne chudo mopogore opogore e kit ngimane. Kata kamano ywak, kowacho ni jok ma samoro nitiere gi paro mombachni, nyalo paro notimo rwecho moko rieyo e bungu. Watu wengi percentage kubwa hawaelewi massage ni nini, na hao watu wenye hawaelewi ndo wako na mawazo baya. Wanafikiria maybe ukifanya massage unafanya prostitution ama unafanya kazi mbaya, lakini kazi yangu ni safi. Ukitaka kuiona unaweza enda kwa social media platforms zangu uangalie. Na kazi ni kazi, venye utaifanya ndio inalingana. Kama kila industry iko na quirks. Mondo otim rwecho e bungu, Nyambura wacho ni nyaka ong'iyo kenge mopogore opogore. Nje tunafanyia tu mahali open, lazima tuangalie safety yangu na safety ya clients wangu. Wenye wanafanywa nje hawafai kuwa less than 5 clients, lazima kuwe 5 to 10 clients ndio niweze kuwa book for massage services. Paro mar rwecho e bungu, Nyambura wacho ni en paro mane biro godo e kinde mane midhusi mar corona otimo newa e pachoka. Kama ne okuongo chako gi tij liedo, banka no riembe tich mane otimo mar tiego jopuonjre. Nilikuwa mwalimu wa kufunza mambo ya massage na mambo ya kunyoa. COVID venye iliingia, nikaanza kunyoa door to door, estate to estate, nikipata watu kwa field na wanyoa na wafanyia massage, mpaka nikapata ofisi yangu hapa Delview. Sasa mtu mwenye hataki kufanyiwa outdoor anakujanga na mfanyia indoors. Wenye hawana kazi hakuna haja ya kuombaomba, kila mtu kuna ile kitu amepewa na God. Moko kuom customers mage mosebedo korwayo bende chiwo pogruok mar rwecho magiyudo e bungu kopogore gi ma itimo e ot. Vile nimefanyiwa naweza sema si kama hizi zingine huwa nafanyiwa indoors, ni tofauti sana kwa sababu it's more relaxing and even the environment inasaidia mtu aweze kurelax. Unapata pale temperature ni tofauti, lakini hapa hivi iko better. Kama leo tumekuwa hapa hivi, experience hiyo kitu na imekuwa smart, unaona? Nikiliganisha hii na ya ndani, mimi naweza tamani kuendelea tu na hii ya nje. Ina kuconnect na nature, ina kuondolea kama ni mafikra, kama ni uchofu. Nyambura ojiwo rowere mapacho kae mondo kik luor timo tich mora, kendo kik girito ndike gi e tich, ka gin giwegi ginyalo biro kod yore mopogore opogore mar yudo yuto. Sharon Ong'aw, Ramogi TV. Anyonge osebedo